Ne familia moro Nyali Mombasa bang nyithindgi ariyo wang maotho e mach manyomuch e odgi e kardak Mashauri Yako. The question that we must raise as a people of audience is why we lost 700,000 votes in Luo Nyanza. Why 700,000 people in Luo Nyanza did not vote? Jaod bura magem Melisha Udhiambo kone tende duond bura mar ODM mondo otim nonro e wigi momiyo ji mathoth ne onindo ma ok ogoyo ombulu Nyanza. I think it's time that we requested our president to declare this ongoing famine and drought a national disaster. Jodulo mapacho ka omedo sayo sirikal mondo yangi oro kaka midhiero mapek mahinyo jo Kenya e kinde ni. Machiegni inyakora mogo jong nyinga en James Opondo in kod thuolo mar tudrikodo e namba mar 3:6 nono kata Twitter marwa @Ramogi TVKE @James Opondo Senior. Machiegni nyithindo ariyo ma johigni ariyo kod 6 owito ngimagi e masira mar mach mane owang'o odgi mantiere gweng' Mashauri Yako e od bura Manyien County ma Mombasa. Kaluwore gi jonyuol nyithindogo ne giwuok gokinyi ka gidhi e chiro Kongowea kendo giweyo nyithindogo adek go. To wachore ni nyathi maduong' e kindgi ne oweyo musumaka liel kendo oloro dhot gi oko kodhi nyiewo chak mar tedo chai, to koduogo to oyudo mana ka ot liel to nyithindogo kwamo e ot. Ringre nyithindogo ne oyudi kowang' e bwo kitanda kuma chalni ne giponde bang' yudo ka dhot olor gi oko. Ringre nyithindogo ne okaw moter e kar kano ringre ma Coast General. Tena huyu mkubwa anasema amebisha kila mlango ile kila njira mpaka akashindwa akakimbia sokoni akaenda kuita mamake na majirani wako. Hata hii maji yote ni ya watu kutoka kule nje bwana. Mtoto aliingia chini ya kitanda. Mdogo ndiye alijitokeza juu ya kitanda kidogo akachomeka mpaka kichwa yake ikatoka bongo. Lakini mkubwa huyu ambaye alikuwa mkubwa alikuwa chini ya kitanda. It's a sad incident. 2 souls have been lost. Mtoto wa 6 years na 2 years. Na vile mnaona the structure of these houses, hakuna response ya hata fire inaweza fika mahali kama hapa. Na tukio kama hii kitokezea, tunategemea community wajisaidie na tusaidiane. Naomba tu kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Mombasa kiongozwa na gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir waweze kutoa misaada, na mashirika ambayo yanatoa misaada yaweze kutoa misaada yao katika hii jamii ama katika hii familia waweze Jaod bura magem Elisha Udhiambo uwuok kaseyo joma osebedo kawacho ni ne otimo marach romo gi jatend piny Kenya William Ruto e par jot mar jatend piny Nairobi. Elisha onyiso jodak magem ni limbene ne en mar manyo dongruok kendo ni machiegni gibiro neno olemo mar limbeno kolose gwenge ma apoyo e South Game. Elisha oyango ni ochiwre mar neno ni chenro mag piny owacho chopo machiegni gi jopiny mokalo e chungo division kod location manyien kar chung od bura magem. Jaod bura no magem bende oseyo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kod nyawadgi Masuna East Junet Mohamed moko ni okelo rema mar ogai mar Azimio Raila Odinga e yiero mokalo. We lost as a party because Junet and Wandayi were busy gossiping instead of helping Raila win his election. The people of Game sent me to Nairobi to go and look for development for them. And if going to see President William Ruto is wrong, the people who should blame me are the people of Game. Because they are the ones who still want to develop. And they have told me today I can go. Otherwise, the question that we must raise as a people of audience is why we lost 700,000 votes in Luo Nyanza. Why 700,000 people in Luo Nyanza did not vote? That is the question we need to raise. Because our difference, we lost election with 200,000. But 700,000 people did not vote. Nemeni imiabirio, no go Lulan, Kogocho, Galadino Oyombo.
jatendwa ikura 200. Ji ariyo tony tho kinyi makawuono bang' ndege manegi dho podho machiegni gi magawa ma Subsdai yo Baringo ma milambo. Ji ariyogo kibaji omako bang' ndekgi podho dakika ariyo kapok opiyo e alap mandeke ma Kampia Samaki mantie nam mar Baringo. Jalos gige nam ma Baringo Jackson Komen olero ni ji ariyogo ma achiel kuomgi en Odiero ne oyudo hinyruok matin to kod ndege no bende ne okethore e masirano waluo ni wachno kendo wabro kelonigo kochopo saa 1 kod saa 3. Hii ndege mnaona hapa nyuma iliweza kuanguka hapa, na the quick response ya machief na OCS wameweza kusecure the scene, na wenye kunini kwa ndege wamekimbishwa hospitali, na saa hii tunaelezwa wanapata nafuu, na tunashukuru wananchi wa hapa kwa sababu the good cooperation, walikuja, hakukuwa na maneno ya kuibaiba vitu kwa ndege, na after wametoa watu wakadisperse. Mimi nimefika hapa wakati imeanguka tu, tukasaidia kwanza kutoa huyo mzungu mmoja alikuwa ndani, na akapelekwa na gari ameenda market. Riwruok mokelo kanyakla kanise pacho ka NCCK okoni jatend piny William Ruto mondo oyang oro kod ngaji kaka midhiero mokwako piny Kenya. NCCK bade ma ugwe mar Kenya okoni yango oro kod ngaji biro miyo jochiw kony kelo pachgi kanyakla kendo reso jopiny kod jamni. Jadolo Samuel Riungu okone jo siasa mondo owere kod siasa kendo tiyo ne jo Kenya ni mar kinde siasa osekadho. Bende gijiwo ni jotelo olos marieka maoka nyalo kelo pogruok e kind oganda. Riwruoga kanisa oyago pek mar uchumi kod ridruok mar ngima. Jadolo wacho ni dwaro nitiere mar fumo nengo chiemo e pacho ka kendo chuogo thuolo mag tije. So that then we The committee has noted that one of the biggest challenges in our region is the ongoing drought and famine. People and animals are dying, and the remaining animals are quite emaciated. Due to the ongoing drought, there has been conflict over resources, majorly pasture for livestock and the sand from the local rivers for sale. In particular, the residents of Isiro and Mel, specifically Tigania East, are experiencing human wildlife conflict, where elephants that have been roaming in the villages destroying the only surviving crops in the farms. I think it's time that we requested our president to declare this ongoing famine and drought a national disaster. It's the high time, because we are not expecting a harvest later than July for these counties who depend on the rainfall. Jopur matindo makwangi romo 4,000 gwenge ma Narok ni kod mor bang' yudo chudo mar omenda maromo shillings million 30 kuom kambi mar chiwo kumba mar Apollo. Manager mar Apollo Insurance gwenge ma Narok Wilfred Waingi ne owacho ni jopur pod medo winjo pek kaluwore kod oro ma osebet kadhi nyime kuom ndalo mathoth. Jalup Commissioner ma Narok South Felix Kisalu bende okwayo jopur mondo one ni ok giketho alwora manyalo rocho chal mar kor lwasi e seche magipuro. Moko kuom jopur ne onyiso mor margi bang' yudo chudo mar kind shillings 10,000 kod 100,000 kendo ne gisingo ni koro gibiro dok e chenro mag pur. Jopur mawuok e gwenge ma nyayo oduma kaka Nyandarua, Narok, Siaya, Kirinyaga kod Embu ne oyudo thuolo mar kawo kumbano ma jolang'o wacho ni gibiro konyorego e weche mabiro. Na janga la ukame, kwa sababu tumeangalia sisi kama Apollo tunafanya kazi na wakulima wadogo wale wanaitwa smallholder farmers, kuongezea mapato yao. Maana wakulima wako na shida kadha wa kadha, moja ikiwa ni fedha ambazo tunawapatia mkopo, mbili ni mafunzo, na katika hii package yetu tuko na agronomic training, tatu ni janga la ukame ambao sasa siku ya leo tumekuja kuwalipa wale ambao wameathirika na ukame. Namna wametengeneza programu yao kwa wakulima, wameiweka kwa njia ya wazi, upeanaji wa mbegu ni wazi,
na hata yale malipo kwa wale wakulima ambao mazao yao yameharibika wameweza kuwalipa mchana, na kwa hiyo ni kielelezo bora kwa mashirika mengine ambayo yanaungana na wakulima wetu. Wakiweka mambo yao na zile ahadi wanatolea wakulima zinakuwa ni ahadi za kweli, tutaweza kufanya wakulima wetu wasikuwe na wasiwasi ya kutapeliwa na mashirika, na watakuwa na nguvu ya kuweza kuzalisha. Also collect data, that is yield estimation data, or what we would call loss assessment data, and our work is to support farmers so that in case they get a loss due to all these challenges we talk about, they are able to get compensated and go back to their farms and plant again. Nilipanda last year mahindi, ninapandanga eka 5, na kusema kweli nimefurahia. Ninaenda sasa kuendelea. Jotelo mawuok e kaunti ma Kakamega koro owuok oko ka kwero paro mar medo pesa michulo e mbalariany ka gi wacho ni mano dhi rocho somb rowere mawuok e familia ma yutogi ni piny ka giloso e gweng'a ma Murande sub county ma Shinyalu. Seneta ma Kakamega Dr. Boni Halwale okoni medo school fee en nego lek jopuonjre ma gisani winjo hek mar uchumi ka kata gimanyo nyalo kaka ginyalo chulo omenda mar school fees. The Vice Chancellors of Kenya, they have recommended that they want to sack employees of our universities, and that B, they have recommended that the Minister of Education increases the school fees for university students. Let me advise those Vice Chancellors, kwamba you are the same ones, you are my age mates, tulisoma na nyinyi, sisi hatukulipa karo. You now want, kwa sababu wewe uko na pesa, you want watoto wa maskini wasisome wawe kama nyinyi. That we will not give you. A country like Rwanda here, primary school is free, secondary school is free, university is free. The GDP of Rwanda is equivalent to Nairobi County. Mheshimiwa Khalwale, enda kwa Ruto mwambie, Your Excellency President, my neighbor, tunataka primary school iwe totally free, secondary school iwe free, university iwe free. Sasa maneno kuweka school fees kwa watoto wa university, tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Tunarudi nyuma. Watu wetu wako na shida, na mimi naomba the CS Machogu atulize ball. Kwa maana hapo mbele ni mtoto tu wa tajiri ndio ataenda university. Na sisi tunataka watoto wetu wote kama zamani wasome. Kwa hivyo hiyo maneno ya kuongeza fees ya university tunasema hatutaweza. Moko kuom jodolo mapacho ka okwero mokalo ng'eto manyogole gi doho mamalo chutho mapacho kae ma koro yiene riwruoge mag jogo matimo hera e kinde chwech machalre mar ndikore kaka riwruoge maok mag piny owacho kendo bedo thuolo mar dak e pacho ka mana kaka oganda mamoko. Jodolo Athas Gitonga mar kanisa mar Redeemed Gospel Church wacho ni ng'eto makamano odhi ataro gi kido kod timbe mag yie kata dinde mopogore opogore kod kit oganda jo Kenya kod Afrika mangima. Bishop Gitonga Kitoga osingo nywako oganda jo Kristo mar kwedo ng'eto mar dohono. Hiyo haistahili nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya ni nchi inaongozwa ni wa Kristo. President wetu ameokoka, deputy wake ameokoka, viongozi wengi wa katika lile cha juu wanaongoza nchi hii. Na tangu nchi hii kuumbwa na dunia hii yote kuja kuwa na nchi inaitwa Kenya, hatujakuwa na mambo kama hayo kitangazwa. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Alimpatia Hawa akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana na dhambi kiingia ndani ya nchi, mtaanza kuona watu wanakufa kwa wingi kwa njia mbaya, kwa maana tumefunja sheria za Mungu. Hiyo uamuzi, na ninaomba majudges saa ingine wakifanya maamuzi ama wakifikiria
wajua ya kwamba mambo ingine haifuatani na Biblia, na sisi ni Wakristo na hawakapitisha jambo hilo, na nafikiri jambo hilo ni chukizi kwa Mungu na inaweza kuleta laana kubwa katika nchi yetu. If the world was about a man and a man, or a woman and a woman, we would not be here. And therefore, we don't support that judgment ambayo imetolewa ama uongozi ambao umetolewa, na tunapinga kama kanisa, si kama mtu, kama kanisa ya Kristo Yesu. Riwruoge mopogore opogore nyo biro kanyakla mar chwalo kony ne nyithindo ma odak e chan kod nyithi kiye ma ni kar reso nyithindo ma Agape Children's Home kod Mama Ngina Children's Home duto mayudore e kaunti ma Kisumu. Kony ma kamago noting'o chiwo thieth ma onge chudo, kony mag chiemo, lewni e kind mamoko. Kane gitwak kod Ramogi TV, gilero ni gichako chenro ma kamano mar bero ngima nyithindogo, kendo pod gibiro dhi nyime kod chenro makamago mondo med reso nyithindo. We give back to the society and never wacho ni mondo wachak gi Agape Children's Home ma combine gi Mama Ngina Children's Home. Kech waseneno ka nyithindo mang'eny mabiro kuondegi Agape temo kaka institutions mondo konygi, but still nitiere gik mang'eny mok giyude. Momiyo ne wabiro gi weche mag thieth, wabiro gi jok mabiro cheko negi thieth mag lak, wabiro gi jok mabiro timo negi thieth ma wholesome. To mondo watugo kodgi kae, bouncing castles, wago mpira, to wamigi donations mabe wabiro go. Koro wabiro beda gi partners wa, jok mane wakonyorego e gini, wabiro bet kodgi piny ka watimo post analysis kaka ne gik moko bedo. Then ka wabiro identify kendo kamoro ma nyalo bedo gi ng'ikruok mondo be wakony ka wadhi mbele. So we bring children off of those locations to our campuses in Kisumu, Kitale, and later this year in Nakuru as well, to be able to provide them with short-term rehabilitation, academic, psychosocial, and spiritual. But our goal is not to keep them at Agape, but to get them back to their families again. And God has been so gracious to us over the years. Since 2010, Agape has been able to take over 5,000 children back to their families. Last year alone, Agape rescued and reintegrated over 800 children. And so we appreciate greatly the partnership that we have with the national government, as well as with the Trans Nzoia County government, the Kisumu County government, the Nakuru County government. Without those partnerships, we could not operate. Nyakora mga jong wadhi yuyo ma chuo kapoko wadhi wa somi utu mauro kai Ramogi TV. Migago chupone yuyo makare ka ntiere lalengo asembo amor gira Ramogi TV kakukelonwa weche manyien Manopol Onyango ka ntiere dala mar Sembo. Steve Nyakwaragai awacho ni Ramogi TV chopone gi ma iyoro makare e county ma Mombasa mosne dane Pamela KNCD benda neno ka Mosh de Garuland Cruiser okoni Ramogi TV chopo no makare gwenge makamato kawangi ogweno agaka kwa imara yani kike jithor moko match manoko tutude kod report mwa yudo kwa Mombasa. Benda neno ka Marion Otumba wacho ni wanendo Ramogi TV malere ka wantiere uyoma katwenga chianda kangi mama na Susan Otumba gi baba na James Otumba Aweno komos ne nyamin gi Pamela Otumba kantire dala mar Bungoma. Nyakora mogo jong we odhi ywe matin ka waduogo to pod wan kod weche modhuro ka bende moting'o wechego mag tuge.
Ngeso kangeso enching morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Raundi yatindi kwa tigara botakai manyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba ta getinya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwa tinebaka. Ngitarde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchisa takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Kenyans are winning big on shopbaki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbaki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbaki.com. Machiegni kendo nya Ramogi Jwang kapod wadhi mbele gi weche manyien chenro ni mar Migago wayudo ni jaod bura mar kaunti ma Nyandarua Faith Gitau dwaro mondo jotelo kod jopiny omakre kanyakla e kedo kod kuong machik oko puodho motimo newa kendo rundo rawere masawa mar piny Kenya kalose kinde chiwo chiem kony ne joma kech ogoyo ngoga e kar chung od bura ma Kipipiri. Gitau olero ni owinjo tim peda ne kuonde nyuoyo kongo e gwengego ka ohum ni math kongo thiro dongruok. Osingo ni osiro lwedo jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi okang' mar medo kendo kedo kod kuong masawa mar piny Kenya. Jotelo okwayo gavana Makono Kiarie Ndiragu badilisha mondo ochung chiwo lesen ne joma dwa yawo ohala mag kuonde uso kuong ka olero ni medruok ohand kongo thiro jopiny Makono. Lazima tupambane na hawa. Lazima tujue hii pombe inatoka wapi. Lazima tujue hii pombe inaletwa na nani hapa kwetu. Si ndio? Hatuwezi itikia. Wale watu wanatubebea begu. Sisi wa mama. Peke yetu hatuwezi zaa. Kuna vitu zingine lazima tuongee. Sidio? Ndio nasema mimi nitaungana na His Excellency the Deputy President. Amesema atapigana na hii pombe haramu. Atapigana na akikuja hapa mimi Nyandarua nitamshikilia twende kila pahali. Kama mimi niko na watoto wawili waliharibiwa na bangi na pombe. Na bangi inatumiwa vibaya sana. Wanakunywa hapo karibu na kwangu. Ndio wanakaa hapo kwa fence wanakunyia hapo. Sasa ningeomba serikali ya Kenya tuangalilie hiyo maneno ya bangi na pombe. Na tumeshukuru sana kwa Mami Mwega kutusaidia na uga. Tumeshukuru hata tunafurahia tena arudi tena atusaidie. Yedhe kod gige thieth manyalo romo kwan omenda machopo milion gogono e kar timo ohala moro mar ji giwegi boma ma Nyandarua kaunti ma Nyandarua. Ng'ane otimore bang' yudo maling'ling kendo apisas magarita mokelo kanyakla County Commissioner Amos Nyariba kod Governor ma Nyandarua Kiarie badilisha chopo kanyo e sub county ma Kinangop. Achiel kuom jogo matiyo subtal mar county ma Nyandarua ne ondhi kanyo kendo ofwenyore ni achijno tiyo machiegni kod bad thieth bad migawo mar yath kama gigolo yedhe kendo giuso ne ute yath maok manie boma ma Nyandarua.
This investigation has taken us 3 months, and we thank God today it's successful. We have been able to net drugs worth millions of shillings inside somebody's bedroom. A fellow who works at Virginia Hospital as a pharmacy technologist, he had so many. All these drugs you are seeing here were in his house. We also have another store somewhere at Donyojero where we are going. It is already secured by our uniformed officers, and we are going there. So I want to tell the people of Nyandarua, it's very unfortunate that as a government we are fighting to make sure that our people get medicine in hospitals so that they can secure the diseases and their health. Unfortunately, some unscrupulous people come and take these medicines for sale. Mmeona wenyewe matokeo, na huu ni ushirikiano ambao tumekuwa nao na governor. Baada ya kukutana naye, tumekubaliana kwamba tutashirikiana naye kuona kwamba hakuna maovu ambayo yanafanyika kwa watu wetu. Mambo kama haya hayapaswi kuwepo, na tayari tuko na habari kamili sehemu zingine ambazo pia madawa mengine yamefichwa, na tutawaondoa mule, tutawapata wale wako hapa na tutawakamata na kuhakikisha kwamba wametumbuizwa na sheria. We are going to put in systems whereby we automate all our health facilities such that we shall monitor the medicines as they come in and out, such that at any given time we'll be able to know how much of our medicines that are delivered in our facilities are remaining. And therefore, this investigation is going to go far. Those who are selling, those who supplied this, and of course we'll be able to make such decisions. Jokanyo e migao mar somo e kaunti ma Kisii katiyo kanyakla gi Rotary Clubs duto manie gwenge ma Nyanza, Imbo mar Kenya kod doho mar Okak koro dwaro mondo piny owacho chiw sir makende ne jopuonjre man kod ng'ol e gwenge duto ma pacho kae. Kane giwuoyo e mbalariany ma Kisii, nyasi manobagi alap ma mbalariany no mano onywako jopuonjre maloyo 700 man kod ng'ol. Jakom Rotary Sunshine Rally Saum Siraj owacho ni jopuonjre go owinjo bed kod okumba mar thieth kanyakla kod bero kuonde magisomoe. Paro makamano bende nogol gi thoth jotelo maya e kaunti ma Kisii duto manokwayo nywako paro mar siro jopuonjre go ma thothne bedo kod pek ahinya to yore mag somo. Today to celebrate persons with disability. What we've done, we've invited children with disability just to show them love, entertain them, feed them, and of course we'll give them gifts as they go home. But beyond that, we are here to create awareness on persons with disability. We've had this event over a number of years, actually for the last 41 years. This time we've devolved it. It normally happens in Nairobi. So we actually have another event in Nairobi where we'll have 7,000 kids. Here it's 700, Nairobi will have 7,000 kids. Kirinyaga will have 2,000 kids. Nairobi is 4th of March, next Saturday, Jamhuri Showground. Kirinyaga is 11th of March, the following Saturday at Kirinyaga University. This rally brings together children who are disabled within Kisii County so that we can celebrate them and put a smile on their faces, literally. I'd like to appreciate the Rotary Club, the regional office in, can I call it Rift and Western, and of course the Kisii Rotary Club, led by our sister Miss Lumumba, and of course the team from around here, Madam St. Jude and all the others, for the wonderful job they've done. We of course have special needs schools around here that are dilapidated, and we would like to put in a bit of resources from the National Government Constituency Development Fund to try and make it a little more accommodative. But again, today I just realized the new curriculum-based system has not catered for the kids with special needs. So that is one other thing that we like to push the Ministry of Education to try and ensure that these kids actually are at par with the rest of the able kids.
Tuoche mamako daglach osebedo kamedore e Kajiado Central kaluwore kod nok mar pi e gwengego. Jolony e weche thieth koni jodak makono yudo midhiero mar tuoche kaluwore kod nok mar pi maler mar modho kod mag luok. Tuoche mamoko mabende osefwenyore ni medore kaluwore kod oro ma okelo nok mar pi oting'o mag wang' kod kilo mapiny e kind joma mine mayach. Tend County ma Kajiado koro kwayo jolony e weche mag thieth mondo ochwal sir mag thieth e od thieth madongo ma ntiere kaunti no ma Kajiado. Na ni kitu cha kuvunja moyo kwa sababu ugonjwa huu watu wakipata maji hawataweza kuwa na ugonjwa kama huu. Na pia ile kitu kingine ambao tumegundua iko kubwa sana ni ugonjwa ambao ni wa kansa na ugonjwa pia ambao unaletwa na kwa sababu ya kukosa chakula ambao ni acute malnutrition. UTI infections have been noted and that has been due to the lack of water because of the drought that has stricken the country, and this area has really been affected because for 1.5 years they have not had rain. We also, all the patients who are being seen in this camp, they are all being given medicines free of charge. All the services in this medical camp is 100% free. We are stricken by a drought that is so bad, and especially here in Kajiado County, it is worse because we don't have water as well. We have no pasture for our animals and they are all dead, and the drought is actually creeping now into people's homes and families. Moko kuom jodak mane pi odaro e miechegi pod ojote ute mane okonygi e gero alwora ma Nyando. Pi noyweyo mwandu moting'o nyaka buge jopuonjre moko. Chan omiyo jopuonjre moko pok odonjo e Form 1 kata obedo ni jowadgi osebedo ka somo kuom dwe achiel. Wach makamae mayo ruoth ma Ombaka Jacob Ngudi kwe kendo siko ka omanyo sir ne jopuonjre mokwamo pacho kod mago mane owilo sikul e kore. Diana Olonde olosona lipot ma kende ewi ruoth ma reso jopuonjre. E chak dwe mar ariyo, jatend Migago mar somo Ezekiel Machogu noywango kwan nyithindo maromo 200,000 mapok nodonje sikunde. Moko kuom gigo mamono nyithindo gidonje sikunde gin kaka koso omenda. To en ang'o ma koro itimo mar reso nyithindogi mondo gidhi e sikundegi? Waromo kod ruoth e kaunti ma Kisumu matemo reso nyithindogi. Midhiro mag pi osemiyo kata sikundewa moko nodar. Kaka jowetega dhi skul, kaka an pod abede dhot, aneno ka litna. Nyaka midhiro mar pi ne chakre, asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. En giko dira, Jumapil. Jodak moko e gweng' ma Ombaka e kaunti ma Kisumu dhi lemo. Moko to dong' pacho ka gitimo tijegi mag udi. E kinde ma oro kwako piny, puothe otuo kendo cham otho. Omiyo jodak ojwang'o puothegi. Jogweng' ma Kano onge hawi kata kinde ma koth chwe. Oula jamonjogi kendo jayweyo puothegi kendo darogi e udi. Midhiero ma koth mang'eny kelo kinde ka kinde miyo jodak moko lalo yuto maggi kendo rem tero nyithindgi e skul kaka owinjore. Ayuto kokalo e pur, bing ni pi pong pile ka pile kendo nodaro wa ma puothewa pod nie pi nyaka sani. Onge kama nyalo yute, aonge yo moro amora manyalo yuto go nikech natiyo tich puodho. Puothego ntiere gi pi nyaka sama wawuoyeni. Ka pi nobiro, pi nokawo giyogewa te, pi nomuko utewa, pi onego nyaka dhogewa, gi udi be pi otimnade, pi nokawo molalgo. Chano miyo jopuonjre mamoko pod okwame udi. Jumbe mathoth tok ka jowadgi noseyawo sikul. Mae midhiero mamono ruoth ma Ombaka nindo. Chieng' Jumapil en chieng' yweyo, kata kamano ruoth Jacob Ngudi to nie tich. Omanore kod buge gi gige moko mag somo ma odhi pogo jopuonjre ma ok nyal. Kada sikundewa moko nodar, kaka Ombaka Secondary School ne pi opong'o, modar ochako ter kamachielo. Koro pi osemiyo jowa obedo gi midhiero mang'eny kabisa
kendo osemiyo nyithindo bende moko drop out of school, okoso dhi school nikech gionge kama gidage. Jogweng' oyange kaka jatich sirikal mochung'ne arita e kind weche mamoko, kendo kaka jakony mar reso som jopuonjre. Ongundi temo chopo kare lek maneno ni jopuonjre duto nie klas somo, kendo manyo sir nyaka ne jopuonjre mane oseweyo sikul kaluwore kod iye ma ohiu kikind midhiero mamoko. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye as from 19 kochakore higa mar 2019. Kawuono ne Nyasaye okonya gosiepega moko ma adhi duoko ariyo skul. Achiel dhi dok e form 1, achiel waduoko e form 3 no drop out nikech nochwanyore koreno. To mano be nyaka wang'e nikech ka waweyo nyithindo ma o drop out ok waduoko e skul, to mano ng'iso ni wadhi lalogi e kore ka. Jonyuol moko gi nyithirgi e udi rwako limbe ruoth kod mor. Jopuonjre bende konene to neno geno. Ne wanyalo koso kar nindo kana dhi skul. Seche moko kana dhi skul kata chiemo mana cham ne onge. Sombe seche moko na somo late. Seche moko bale koka somo nikech kama nya some maber onge. Kech ot onge, ot ne pi nitie. Chatimo penj. Ayudo marks 280. But nagombo ni mondo adhi skul mondo mi achieve my goal na. Ne wadar sa ka sa, puothe be ne pi okaw koro kuma ne wayute gik ma wanya chamo ne onge. Kata kamano Ongudi lero ni lwete chiek ok nyal chopo ne jopuonjre duto ma ochan kaluwore ni dwaro mag gimedore. Kaka jowete ga dhi skul, kaka an pod abede dhot, aneno ka litna. But agombo mondo mi adhi skul, to kadhi to make sure mondo mi atim matek. Pesa mwayudo tin ma ok anyal timo go gigo te ma wadwaro. Manyalo dwaro mondo akony go jogweng'wa. Wachiegni gi nam ma pi osebedo ka ketho, kendo nyithindo manyiri gi machuo osebedo ka lal. Koro ma miyo seche moko ok wanindi mar mondo wamany nyithindo gi waduok e skul mondo ngimagi ochange. Bende wacho ni nyao ma jonyuol moko thiro chenro makamano. Nitie jonyuol bende ma chunygi bor gi skul. Weche mag pi mosebedo ka pong' miyo jowagi ok bed kamoro ma steady. Iyudo ka kiny odar, odhi e center, owuok e center, odhi kama Kodesa, koro ok gin jok mosebedo kodak kama steady. E chak dwe mar 2, Migago mar somo noyango ni kwan jopuonjre maromo 43,480 ne pok odonjo e skul e gwenge mag Nyanza, ka 21,940 gin joma nyiri, to 21,540 gin yawuoyi. Jopuonjre maromo 6,479 e kaunti ma Kisumu ne pod okwame udi, kaluwore kod kwan mane oyangi kod director mochung'ne somo e Luora ma Nyanza. Kopogore kod omenda, oro kod kech mono jopuonjre moko dhi skul. Omiyo Chief Ongudi kwayo chiemb kony ne jopuonjregi. If the government can introduce lunching program in these schools which are within the flood-prone areas, then that will also help us to make sure the students are in the school. Ongudi timo manyalo masiro somo e gweng' ma Umbaka, kendo jiwo jomoko mondo riwre lwedo e neno ni onge nyathi sikul mang'uko sombe nikech nok mar omenda. Diana Olonde, Ramogi TV. Erokamano Diana Olonde kuom lipot no. Nyakwamogo jowang' kanyo be mwachopo e giko mag weche manyien e chenro ni mar Migago ne johera mag adhula. Club mar Tottenham bro rwako club mar Chelsea e lap White Hart Lane kochakore saa 10 gi nus ma midhiambo, ka johera mag Chelsea pod chunygi go kibi. Nyakwamogo jowang' ne johera mag Manchester United Carabao Cup Finals alap ma Wembley bende bro biro ni kochopo saa 12 gi nus. Kick by ne producer marwa Ken Muga bende wacho ni happy birthday joka
Suya mar gweno nega oko kae an batieki adhi amany kama ji toye bam gweno an be achiemie nyakwara mogo jwang. Bed kodo odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo Joyuma Katwenga Poch Gibaga.